Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Hey, Radio Ramogi Karchun Jaluo. Radio Ramogi Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machigni wachako kod county ma Siaya kama wayudo ni jodak ma Okanda e Kapio sublocation e subcounty ma Bondo odagi luoro mathoth kalure kod monj ma bende wachore ni timo kod jago moro ma bende osebedo ka rocho ratich joma mine e yor bembo. Chal ka gima jago no geto mond liete kod wakeini ka koro dwaro nitie mar bero weche mag arita e gwenge makono. Kotel gi kod Evelyn Magero joma mine go ne olero kaka jago no osebedo ka monjogi e utegi kuom mohewo dwe achiel sani. Ng'ato biro momonjo ginene otuomo na dhoto kodwa ni odonje i oda. Koro bang' mano nyago koko ma oringo modhi. Tok dakika moro 10 to ringo dhi ka jirani. Jirani no be nyomonjo kamano manyiso ni en ng'at mamanyo kuma single mothers nitiere kaka an omonjo we yudi. Monj mag otieno chando wa kabisa Kapio ka. Wan gi luoro nikech an bende an chiliel adake dalano kenda ma aonge ng'ama nyalo konya. Okwan maber atole gwengi nikech en ng'ama kosedonje to gimodwa timo ni oking'eyo. Wadak gi luoro. Kore wakwayo ni serikal mondo tem okonywa. Christopher Rawayo Okelo mabene na achiel kuom jodak makono wacho ni achichno geto mier mabene ni kod mond liete kod nyiri matindo ka olero nitie joma mine mabende oserocho ratichgi. Ng'ani osebedo ka monjo ute mang'eny to obiro otieno to kuonde motajet gen ga kuonde ma paro no ng'e nikech gin ute ma samoro nitie mond kie kata nyithindo pok otieko dwe kata juma nyocha no monjo kar yuora moro ka ma oturo dhot moyigi nyathi moro ne nyathi skul. Koro kwayo mowango jo sirkal mondo otitiji chief assistant chief mondo regroup kijande mondo wadwar ng'ani chal no ng'e sirkal okonyo. Jalup ruoth ma Kapio sublocation Dennis Ojwang ne oyango wachno ko wacho ni oseyudo lipode mang'eny kalure kod monj makamano. En adier ni wasewinjo osekelnwa ripode gi moko chien kanyo around 3 or 4. Most of the time wanyiso jopiny mondo odhi report. Jomoko claim ni paro ni kosemiyo chief report to mano report wakwa jopiny mondo ter ka police. Wachak ng'iyo safety wa ahinya nyago tieno. So wang'iyo kaka dhudi wabet go motegno to nyithindo ma nindo mabor gi jonyuolgi. Wakwa jonyuol mondo ket nyithindo machiegni ma kata ka gimoro timo nyathi to nyalo winjo kendo nyalo konyo nyathi e sama long'o. Komachile kaunti ma Kisumu en ni commissioner ma Nyanza Flora Moroa owacho ni obila tima pedha ne jonjore mabende osebedo ka kwalo kendo nego jopiny. Giyango ni giseyudo ni achijego wuok e gwenge mag Ofunyu, Manyata, Obunga kod Nyalenda kendo giesechegi gisemako achije 5 kapod gimedo dhi nyime kod tima pedha ne achijego mabende oseketo luoro mathoth e ngima jodak makono. Chenro mar dayo dho jogo mabende jatend piny Migosi William Ruto ne owalo kaka jombetre ma pacho kae e pinje maoko dhi nyime ne obedo odiochieng' ma kawuono od bura mamalo. Jatend piny ne owalo mane en jatend migawo mar Labour Florence Bore kaka jambetre ma pacho kae e piny Namibia. Florence Bore ne ogoyo erokamano ni jatend piny kuom miye thuolo mar tiyone oganda jo Kenya. Are you passionate with this appointment? And do I think that it is a demotion? I say no, it is not a demotion. It is a reassignment. And I'm very grateful to His Excellency the President for giving me this second chance to be able to serve this country.
Kamati mar od bura mamalo marango weche mag thieth oyango ni pod nitiere pek e yudo thieth e ute thieth mag level 5 ne jotuo ma bende thiedho to dok pacho e bwo okumba mar SHA. Jakom mar kamatino Laktar James Nyekal oluone kata doko ni sirikal mamalo timo chudo to jotuo ok nyal yudo thieth e yo makare ka koro chuno moko kuomgi mondo chul omenda maching kapod giyudo thieth. We are out looking at a broader issue. The issue of the fraud is one. The issue of the debts owed by private LTs is one. The issue of how are the systems working. That is creating a lot of problems. So we are in a fact-finding mission. We'll be in Homa Bay today to look at one of the hospitals that was mentioned. Wechegi bende nosir kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Laktar Dennis Miskela kanyakla kod jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Lishenga kachiel kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth kata public health workers Mano Brown Ashira. Laktar Miskela ne owacho ni midhiero mathoth osekwako okumba mar SHA nyaka ne kete e tim. From the word go, we said that SHA as was conceived had some problems, and sometimes very disappointing when I see the politicians and the MPs tweeting like all of us or doing press conferences like all of us, because they are the people who made the law. KMPDU gave a 25-page document of why SHA as was conceived was going to be problematic. The wind that is exposing the chicken's tail is blowing from behind. Jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Brian Lishenga koro kwayo jatenda migawo ma thieth Aden Duale mondo mi ochul gowi duto ma ute thieth mag ji giwegi bandho okumbano mar SHA mondo mi gidhi nyime gichiwo chenro makare mag thieth. This ministry has no idea where the fraud is. They have been paying fictitious claims to fake hospitals. Okay. Who registered fake hospitals? The same KMPDC under the cabinet secretary registered the fake hospitals. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mochung'ne choko mar osuru e kaunti no ochako keto kare chenro mar choko mar osuru e yor lony manyasani mano mabende geto tieko chuth mibadhi e sekta no kendo bero chenro mar choko mar osuru e kaunti no ma Migori. Director mar chenro mag choko mar osuru e kaunti no Morizo Indo ne olose yo machalo kamae. Ne wadonjo ka sirikal mokalo cha nochoko osuru mar milion 386. Yikwa mokwongo wamede milion 407. Yikwa mar ariyo wamede milion 512. Sama wuoyo kani ne wamede milion 708. To pod wadhi mbele kendo waparo ni wach mar automation wa medo kabisa kawuono sani ma wadwa timo miluongo ni online. Wadwa wuok e manual mar wuotho gi invoices e duka do duka. Wadwa ni joduka yudo messages e simbe gi, to gichulo pesa gi simbe gi, to giyudo license e simbe gi. Oindo owacho ni gisetoa kod kembe machiwo sir mar omenda kod bengi ma bende biro konyogi neno ni chenro no kete tim kendo jo ohala ochako timo chudo mar license magi kokalo simbe mag ong'we yamo kendo gibiro yudo license go kokalo e yor lony manyasani. Ma wan gi legislation kata sheria moko mwakelo mabiro konyo mano. Wan gi wuona system automation moseyeni biro timo mano. Wasewuoyo gi bank miluongo ni KCB moseyeni gibiro timo online banking mondo gik moko te obedi sim. Koro waparo ni higa mwantie sani ni waseto target mar bilion 1.2 ma wakwa mana jopiny ni okonywa e chulo osuru mayom mondo wadhi ayud bilion 1.2 mondo maendeleo machiko jopiny. Riwruok mar Nate bade ma Nairobi okwedo mokalo okang' maduol mar TSC okawo mar daro moko kuom jopuonje kaunti ma Nairobi nyaka kaunti ma Kitui. Jopuonjgo oseyo mokalo duol mar TSC ka bende giwacho ni moko kuom jopuonj modargo odong' mana kod kinde machuok kende to gidhi e retire. Jakom mar riwruok mar Nate bade ma Nairobi Nyamai Kasina ne oloso e yo machalo kama. Hao walimu ni wazee, wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa amungetuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko. Lakini wazee na wengine hapa hawajiwezi. Kuna wengine hapa kuna wengine watatu hawakukuja kwa sababu ni walemavu. Wengine mambo ya pressure hapa imepanda. Kwa hivyo tukiangalia hiyo tunaona hiyo mwalimu anarudi kidogo anafinyiliwa, na mwajiri wetu tunajua hiyo anaweza kukanzo hiyo.
Esechegi mabende duol mar IBC chako chenro mar ndiko jogombulu kwayo chwal ne piny owacho mondo mi ombek chike makideka no mono jopiny ka opande mondo mi giikre ne ndikruok kaka jogombulu. Piny owacho bende idwaro ni oket chenro mag nono higa kata age assessment e apise mag jodong gweng' ne jogo mabende dwaro ka opande to onge kod oboke mowinjore. Jojako nigi ler mathoth ka e kaunti ma Mombasa. IBC imefunguliwa na wakati huu ni wakati wa watu wajitayarishe mwezi huu watu kwenda kuchukua kadi zao za kura, pia kwenda kuangalia mambo yao vile yalivyo. Mano Karisanzai manjang'ad rieko e weche mag siasa e apis jatend piny Kenya kakoni kinde kor ochopo mar jopiny chako timo ikruok ni yiero mabiro e yor kawo kipande kod ndikore kaka jogo ombulu. Serikali inaendeshwa na watu ambao wanajielewa hasa wakati wa kupiga kura. Kane oloso e Bura ma Jomvu Mombasa, Karisa ne bende ojiwo apisas mochung'ne weche mag chiwo opande mondo mi ombek chike makidik mono jopiny kawo kipande eka gindikre kaka jogo ombulu. Lakini nataka tu pia tuambie vitengo vile vya kiserikali vile vingine hasa watu hawezi kuchukua kura kama hawana ID. Watu wengi hawana vitambulisho na wengine hasa wa area za huku chini mashinani miaka ilishapita. So tunaomba tu ile vitengo ambavyo vinahusika vilegeze kamba, watu wapate age assessment. Wach mane osirlwedo gi Stephen Charo Zero man jaduong' gweng' makoni onego chwal negi chenro mag nono hik jogo monego yudo pande to chutho mago mane olalo oboke ma itiyo godo e kawo kipandego. Na watu ambao kwa jumla zile document anataka kitambulisho lakini hana document, alipoteza kila kitu. Sasa kuna ile age assessment kama vile mheshimiwa amezungumzia. Hiyo kitu ingerahisishwa mpaka ikafika kwa ofisi za wazee wa mitaa. Na zikifika kwetu si kama wazee wa mitaa, tutasaidia wengi zaidi kwa sababu hizo changamoto ziko. Magene giwacho ka Gideon Tyson mena achiel kuom rowere e Jomvu to ne okoni giikore kaka rowere mar wuok oko kar rombgi kendo ndikore kaka jogo ombulu ka giikore ne yiero mabiro higa 2027. Kumekuwa na kelele nyingi, vijana wanaenda barabarani, mambo mengi, silaha si kwenda barabarani. Sasa tujitokeze, twende tujiandikisha kama wapikaji kura. Maana ile kazi tunaenda kufanya mwaka ujao ni kivumbi, hakijaitokea Kenya hii. Sisi kama vijana tumeamua. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jolweny mawuok Juba koro iwacho ni odonjo e boma ma Mandera mano mabende koro osekelo ng'ikruok ne chenro mag somo e gwenge makono kanyakla kod chenro mag ohala. Gino mabende jatend migawo mar arita kwe ma iye Kipchumba Murkomen okwedo mokalo ka owacho ni arita obila mabende wuok e gwenge mag Mandera osechwalo arita makare e gwenge makono. We cannot confirm now whether they were forces of who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know is it forces, is it civilians and so forth. If we reach a stage where there is any challenge, we will tell the country. But at the moment, we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens have been looked at. The question of occupation of school, there is no school currently being occupied, as a matter of fact. Mano mabendo kilo giko mag weche manyien e yor mar adimba gi lak seche gitudri ko James Rabala koromo 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 07027 4-6-4-4-8. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatend piny William Ruto wacho ni piny owacho oikore maneno ni Kenya omedo bero sekta mar tuke pachoka mondo mi Kenya oyangre e bwo piny mangima. E romo manobede State House ma Nairobi kawuono, jatend piny no romo gi riwruoge mopogore opogore mag ji giwegi maneno kaka inyalo nyas sekta mar tuke pachoka to moloyo kochakore e kor gwenge. Nomedo wacho ni kara kobedo ni Kenya ong'ere weche mag ng'wech, nitiere mathoth minyalo tim mondo rang'iny mar adhula, rugby, volleyball, cricket gi moko mathoth omed idho pachoka. Jatend piny omedo wacho ni telo mare nigi dwaro maneno ka Kenya koro yange bwo piny mangima kaka mano modhil e weche mag tuke. Ruto noromo gi jotelo mopogore opogore mag kembe mopogore opogore mag ji giwegi kaachiel gi riwruok mar tuke mag adhula e pachoka FKF. Komachielo bende en ni jabak mar Kenya Sylvester Owino wacho ni Harambee Stars nie thuolo maber mokalo mar kawo point 6 e tuke mag laro thuolo mar dhi World Cup mabiro timore kind Kenya gi Gambia tich abich kaeto ndalo 4 bang'e kind Kenya gi Seychelles e alap ma Kasarani. Owino ma bende nogocho ne Harambee Stars chan owacho ni kit kata rang'iny ma jotugo moyier modhi e kambi mar Harambee Stars ni malo kendo nyalo miyo ng'ato thuolo mar ng'eyo ng'ama dhi yudo loch. Bila shaka Kenya ina uwezo mkubwa, tuko na uwezo wa kushinda hizo mechi mbili, watafanya juu chini waweze kushinda mechi hizo. Gambia nyaka sani eri osemole pachoka kendo gi korene tielo mar ariyo ka timno ipuonjo gi manen kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry. Gibiro gocho gi Harambee Stars chieng' tich abich mano tarik 5 mar dweni. Komachielo bende en jang'wech ma Uganda maringo half marathon Jacob Kiplimo kaachiel gi nyalo nyadiriyo mar Olympic Joshua Cheptegei ok bi bedo tuke mag laro simo mar piny mangima madhi timore Tokyo, Japan, ma edien kaluwore gi riwruok matayo weche mag tuke e pinyno mar Uganda. Kiplimo ma jahigni 24 nobedo jang'wech mokwongo ringo half marathon e bwo dakika 1 kano ringo gi dakika 50. Kiplimo ma jahigni 24 nobedo jang'wech mokwongo e bwo piny mangima mar ringo half marathon e bwo saa 1 bang' ringo kuom dakika 57 kama nokete rekod manyien mar piny mangima ma dakika 56 gi sekon 42 e tuke mag Barcelona. Cheptegei ma jahigni 28 bende noyudo midila mar goldi e ng'wech mar mita 5,000 Tokyo Olympics 2021 e higa manoluwe e Paris, kama bende en achiel kuom jong'wech ma bende oseketie rang'iny ma malo. President mochung'ne loso kamati mag tuke e pinyno ero Don Rukare owacho ni ok en gima ber ni jotugo ariyogo eko biro bedo oko mar tukego, kata kamano nyaka sani Uganda pok ogolo nying jotugo mabiro dhi e tuke mamoko e laro simbo mar piny mangimano. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mondid amri kumwer kod vocalist kaka skeleton mari *811*414#. Na hii ndiyo amri kuu: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hii ndiyo amri kuu zaidi ya amri zote. Jitahidi pia kuishi kwa amani na upendo kati yenu. Upendo hufadhili, husamehe, haiweki orodha ya mabaya, hauna wivu na majivuno, haulipizi kisasi. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote na hustahimili yote. Mondid amri kumwer kod vocalist kaka skeleton mari *811*414#. Bengi mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa, kamoro amora ma intie e yo mayot, nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intie no mana kod Cooperative Bank. Oyude mana aching' nono maonge chudo moro amora. Inyalo yude e bengi mari mar Cooperative man machiegni kodi, kata ore achiel kachiel nyaka account mari. Kuom mathoth, chik itie chenro mar kogwen kod an VOJ. Ang'isi anena kaka inyalo oro pesa ka in oko mar piny Kenya ne wede osiepe ka gine Kenya ka mana kod Cooperative Bank. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
Mana kamano nyakwara Mogajwang iwinjo Radio Ramogi kar chunja luo dakika gena apar kod 9 mosekalo kaendi tok sapar mar odhiambo. Mano be makelo giko mar chenro mar Donse Tich Adek makawuono ni endi. Erokamano ahinya kuom budho koda kano chakre kanyo saa 7 mar odiochieng'. Sani tawe kaendi kod shemeji kwa macho Felix Oguyo Baba Zahara dwa kelo ni chenro mar mos gi tich. Uber kanyo kod midhiambo mokwe manigi hema Jehova Nyasaye. So mana kod Radio Ramogi kar chunja luo Kanyasaye ritimo rito abore do kiny abokelo ni chenro mar Donse Thursday edition. Riti masani nyinga Lydia Koth. Ramogi Radio Ramogi kar chunja luo. John Limo Edward Salimia Isaya Umundi Kojwa Kampala, Uganda. Window Africa. Tugo chako tugo molonyo danje pa ere shabikie mana molonyo weche tugo sauti tugo chako tugo molonyo danje pa ere shabikie mana molonyo weche tugo koro iwero jok molonyo tugo kaka limo amiela matin mondo ikwego paro baba koro iwero jok molonye tugo kaka limo amiela matin mondo ikwego paro baba Udaol witi dhano wiye wil piyo dhano gini makelweti Igewe bodie Toero kamano punda Wasesomo inakwecho Eremiti mepinyi limo Lutono lubangi Udaol witi Dhano wiye wil piyo Dhano gini makelweti Igewe bodie Toero kamano punda Wasesomo inakwecho Eremiti mepinyi limo Lutono lubangi Jadong limo siepa Jaseme aweri Muda olo gadani Rwad seme tumulungo John Limo Edward Jambaki ngamo eru punjo ji Ipunjo kode rieko Jatelo jomi punjo nigi nyak Yakabuyo siepa ni kuontorie Charles Sungu Datagi dak Amerika Los Angeles pinye wasunge Jolambwe goyo kamano Woda wol timini ngwon Oro mane chando kie ginyithindo tuono tieko Jolambwe goyo kamano Woda wol timini ngwon Oro mane chando mine ginyithindo tuono tieko Sani mine umbo ginyithindo jimorpe Eseche magi tumo pito endilimo emiwero Sani mine umbo ginyithindo jimorpe Eseche magi tumo pito endilimo emiwero Mama bere pindulo aitimo nein Tokata kitimo rach wadi nyanami timo nein Kitimo mabere pindulo aitimo nein Tokata kitimo rach wadi nyanami timo nein Jolwala kurupa chumundo uneno wasigu nitie Namsumo pongo ngamolo kuireina Jolwala kurupa chumundo uneno wasigu nitie Namsumo pongo ngamolo kuireina Udaol witi dhano wiye wil piyo Dhano gimi makelweti Igewe bodie Toero kamano punda Wasesomo inakwecho Eremiti mepinyi limo Lutono lubangi
wadega wino jingwa kama tara limo mosiepna Wada limo limo ji Kitipo kayudo mapimogo Jatelo iniromo gigitana Kitachur kiweri Karumete beywa Tangalio wadega wino jingwa kama tara limo mosiepna Udidali mago sepa kumweri John limo adialogi nyasi duto Umoido god soba pinyi gode Iparo John limo kesa kwa karabur Okonyo jakum kagito kanedero Korono kitoja kumfuyo kod talent Newago ya mali neok donji Newago mjengo neok donji Yakumoida sembolumba piny maka Uchiri jabuma Imanyo kite manengo kite Yakumo donje bur piny manyo pesa Opao ginyundoro maja kabuya Chieng bende rien chieng matuoyo remo Ndalono naonge kata peswiu Kata maro mena naonge goyawa John limo winjo kaniloka Dola mia bichoro pio pio Siepu jono dipo jaseme waweri Pio pio kendo siepa goyo simo Itanyaka golidero argadiambo John limo siepna kumiwa Tumondialonga malongo go siepene Osiepu iklifu di war professor Jeremio witi ojiga imbo Dokta kinyiwe mwanyaro ginga Usipisa ndisi mungi woda sembo Dokta uchila yako gavana Mustomili usipi John limo Molongo jadolo Dokta Filimu na Kech Jode nyojo chula Vayonya tigi mili mabona Norwaka suba lambwe Ode jagitamor Fayo jaodi Jabero rito pacho Yudonya komo somo Tomi ode luori udotek Fayo jaodi